magino kumudali wapi Ajwan Champe Mongega wayalo ngani dadi Leon Hats Mongega wayalo ngani dadi Trichongega goya Mongega goya Mongega goya Mongega goya Yudore mane radio Ramogi radio namba chiela mano bende makelo wa isaberi wange mar odiechieng wuok tich tarik 15 dwe mar 9 hik 2025. Ramogi radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waiko gi lak sechegi. Jatend piny Kenya ochopo e nyasi mar ik mar wuon jadubudo ma Kikuyu Kimani Ichung'wah e gwenge mag Mai Mahi e kaunti ma Kiambu. Komachielo en midhiero kwa kotenda gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tok higni 3 nyaka ne odonje e apisi. Bende eni jodaka e kaunti ma Migori dwaro mondo migi ler matut e wi kaka ne oti kod omenda ma bende nochwalne kaunti no. Machiegni jatend piny Kenya Migosi William Ruto kod jalupne Ngire Kithure Kindiki oyore nyasi mar ik mar wuon jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah e gwenge mag Mai Mahi e gwenge ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Ruto telo ne jotelo mathoth e nyasi mar komo senero jaduong' Isaac Ichung'wah Ngugi. Jotelo mopogore opogore medo chwalo ote magi mag lit kod kuyo ne familiano. Stand with our hearts full of gratitude, love, and deep respect as we pay tribute to a man whose legacy is etched into the very fabric of who we are today, our beloved Guka. Guka was more than just a grandfather to us. He was a provider, a protector, a teacher, and a quiet giant whose strength came not only from words alone, but from actions that spoke volumes, a true general. Through his sacrifices and love, he gifted us with the most precious treasure, an education. Komachielo en midhiero kwa kotenda gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja tok higni 3 nyaka ne odonje apisi kama kuom MCAs ma Nairobi se e witelo maracha. E chakruok mar dweni jatend piny Migosi William Ruto kod jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga ne odonjore kendo ne oreso Sakaja e lwet MCAs ma bende nosechoko sei 80 mar nethiche oko e apisi. Kalure gi moko kuom jodak ma Nairobi, midhiero maduong' ma bende kwako kaunti ma Nairobi en onge mar chenro mag dongruok e kaunti ne kod chido mar chuny boma ma Nairobi. Hapa Simbindi hizo siku amepewa 60, naona hata walikosea sana. Sababu zile siku amekuwa kwenye hiyo kiti ni mingi kuliko hizo siku 60. Ukiangalia town kila pahali pamekuwa uchafu umejaa. Alikuwa anaenda huko Ngirogon, alikuwa anaenda Korogosho. Aende hiyo Korogosho saa hii kwa hizo siku 60. Na bila hiyo kukanyanga aongee na wananchi. Hata utasema kaende. Ikiwa atafanya kazi na wananchi na afanya kazi na wale watu wa ofisi ambao wako qualified na hii kazi, hii mambo hii ni rahisi sana kwake. Chenro mare chwalo chiemo ne skunde mag primar mago mag piny owacho ma bende otisi ne dishi na kaunti bende imedo semo kalo. Jobodaboda e chuny boma ma Nairobi bende ywago sand ma bende gikale e lwet apisas mag kaunti. Shukuru sana Bwana Sakaja kwa hii program ya food programming yenye alileta kwa mashule. Wanafunzi wanapata kula chakula huko shuleni. Despite kuwa hatukui harassed wale watu tunahudumu town, lakini mpangilio wa kazi hauko. Kila mtu anaweza ingia town, anaweza fanya kazi vile anataka, anaweza zunguka mahali anataka, na hiyo kazi inakuwa Nairobi si Nairobi tena, sio city tena. Kalure kod jaod bura member Kasi North James Gakuya telo ma Sakaja osechako puodho kendo onyalo bedo gi midhiro maduong' e yiero maduong' mabiro mar higa mar 2027. Nairobi tunasema hivi, Sakaja umeponea chupu, wewe umepewa Irani, ukapewa impeachment wewe, lakini tunakuambia wembe yako ni ule.
Wadhi kaunti ma Migori kama waidon jodak ma Migori koro dwaro ng'eyo kata dwaro ler matut ewi kaka ne oti kod omenda mabende nochwal ne kaunti no ma Migori, omenda no mabende otisi ni Equalization Fund ka jodak ma Migori kotelnegi kod Ambahoro Council of Elders wacho ni gidwaro ng'eyo matut ewi kaka osebed kitiyo kod omenda go ne chenro mag dongruok mopogore opogore. Kuki kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Ei komenda magare ko pare kod dek nyagare ko pare kod ang'wen. Wuod maro mabire kaunti Migori ma osedong chien. E weche mag dongruok ne oketnegi omenda tenge, omenda mong'ere kaka Equalization Fund maro milion 100 kod 77. Moko kuom wards manoyudo omenda ni gin moting'o Kaler, Nyoro Bay, North Kadem, Makala Kanyarwanda, Wiga, Wasimbete kaachiel kod Nyamosese Komosoko. Chenro mag dongruok ma oting'o mano mar kunyo pige, gero ute thieth, tudo sitima kod mamoko mano 42 onego tim kod omenda ni. Kata mano jopiny wacho ni thoth chenro gi pok otim, ka moko bende osetim to ok otieki. Ka koro gigombo yudo ler kaka omenda ni osetiyo. Moko no wach matin kaka ne gocho ni kia moko ipidho go yien, moko ni gero go tende moko e skul, to gini pok wad ler ne malong'o gi nikech pok gibedo gi jopiny mag nyisi jopiny ni pesa mano chiwni. Emi neno ka gidwa wacho adieri mare. Tieni ni nitie gima gidwa ni kik jopiny fweny ni pesa no migi. Ward rep ma North Kadem limo Bonyo mane yier mondo koro bedi kamiti mar Equalization Fund elo jopiny e kaunti ma Migori wacho ni adieri ni moko kuom chenro gi osetim ka moko bende pod okwamo nikech midhieche mathoth. For North Kadem ward osetim placenta, osekuny pi ma Kolanya, osekuny pi ma Kala, oseger dispensary ma Sere, to pok otim barabara Mandiwa, pok otim daraja ma Geng'adiel, to kendo pok olos sitima ma Kituga. Olemo ni midhieche gi ne ochakore ka jopiny ne oyiero chenro mag dongruok ma gidwaro mondo koro timnegi, to ne ok giketo omenda moromo ma nyalo tigo e timo chenro go duto. Mistake motimore en mistake mochakore from jopiny themselves giwegi. And I want to be very specific. Kidhi Meru had allocated 3.8 million. Ni mondo oger go hospital moro aparo ni luongo ni Nyakumo, something like that. Ok nyagero maternity wing gi 3.8 million. Lipot yang chenro mag dongruok mane dhi muonyo omenda malo milion 5 ema thoth gi pok otim nikech midhiero mako ni kod kocha. Next ma above below 1.5 million. Not team tendering the national side. And most of them, in fact I would say all of them have been done. Kata mana pi mano keti below 5 billion. Ose kony kendo gitiyo gi pigo. To ma above 5 million, because of that confusion ma wachocha, no terigi ne county government of Migori ni mondo ne tim koro the procurement process. Ndara no pok oger, daraja no bende pok oger. But pi ma Kolanya to sekuny gi pi ma Kala bo sekuny, even though ne gin bende gin above 5 million. To gi dispensary ma Sere bende was above 5 million and bende osegere. Dwaro nitiere mondo koro ket lai makare maneno ni omenda ni mar Equalization Fund oti kode kaka winjore kende kinde mowinjore. We have realized where the mistake was, and I had a small meeting with the accountant mar Equalization Fund. Mo kono gino winjo bende tiyo the other way around. Ok ni keto japiny keto pesa ma iti ng'e ni pesa no bet mango ok betime. Koro winjo bende wayudo the technical team to advise your page sama iketo sama allocate pesa and the projection. Koro japiny koneno kogere up to a certain level to konne the value for money. But in actual sense en moketo pesa matin mok nyati mango ok nyal gere. Ne Nyakalondo maramoiko ke kaunti ma Migori, an Jojuma.
Wadhi kaunti ma Mombasa kama wayudo ni tenda riwruogo nagi e gwenge mag Mombasa mabende dendo ni onagi ma Kisauni wacho ni achiel kuom chenro mabende gitayo en neno ni jokanyo mag riwruogno yudo thuolo mag chuogo kendo tiyo tijegi giwegi ma ok keto geno kuom tije mag andika magene giwacho e nyasi mabende ne obagi e Junda Kisauni kama bende ne gisidha yanga riwruogno mabende geto kelo kanyakla onagi ma uki gwengego mag Mombasa. Joja oko nigi ler mathoth kawuok Mombasa. Ne en mor miel chiemo kod math e nyasi mane obagi gi riwruog joluo midendo ni onagi ma Kisauni kuma ne gisidhe ayanga riwruogno motelne kod jakom Evelyn Ochieng'. Kawuono en odiechiengwa manyasi ma watimo launching mar onagi ma Kisauni. Gima wan go e mbelewa maduong' kabisa en maendeleo. Mondo ka kiny kata e age marwa odhi mbele to wabed ni wanyalo mako nyithiwa gi kendo wanyalo kawo kata mana sani jomiluongo ni Gen Zs gi mondo wamigi leadership forward ka wabende koro wanyalo bet chien to wa guide gi mondo gimed tero wa mabor kaka oganda ma Kisauni. E nyasi mane obagi Junda kae ne gikoni maino gidwa keto e siro onagi giwegi mar neno ni giwuotho wang' achiel. To ne wan gi paro moro ni ei oganda wa ma Kisauni kae wanyalo yudo maendeleo moro kata mana gero girwa moro maduong' manyalo miwa income mondo konywa kaka oganda ma Kisauni kendo kony kata minewa magin widowers ma wang'eyo widows and widowers mondo ka kiny waromo to sama wanyiero to gibende ginyiero. Richard Obuya en patron mar riwruogno. Lengo mar grupa ni wadwaro umoja mag jowa ma joluo man Mombasa kae en riwruok mwachako mondo mi wang'e ni wanyalo timo dongruok wan wawegi wawuotho gosiepe gi hera kaka wajoka ng'at achiel ma joluo man Mombasa kae. Wadwaro mondo wager ogandawa, wadwaro mondo wa empower jogewa man piny kaachiel gi man malo mondo mi wariwre to wawuothe gimoro achiel. Osumbo yo gi George Onyango gin moko kuom jokanyono. Kendo dhi miyo joluowa ng'eyo ni kare ok siasa kende manyalo riwowa to kata development manyalo miyo joluowa obedie kata kod benki margi ma ginyalo yude hola ma giyudie kaka ginyalo puonjo nyithindo, giyud kaka ginyalo yudo lope, giyud kaka ginyalo gede e Mombasa ka. To gimomora ni sani joluo ochange. Chon ne wawandre ne opeo development. Lakini sani bigni koro wayo kaka onagi so ni wacho dhok achiel. Job Tumbo kaachiel kod MCA Pamela Ojala ne gin moko kuom welo moyiedhi. Gisesolo nyaka pesa madwa empower jowa matindo mok nyal konyore giwegi. Koro burani oketo hola motenge magidwa ng'iyogo ni ratich ogandawa ma ok nyalo dak e ngima masani giting'o malo. Kendo wan kaka jotendgi waikore mar miyo gi lwedo mondo gichop lekgi. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Okenge mag wito taka aoyaye nyalo ketho alwora kendo kelo midhiro maduong' e lokruok mar kor lwasi. Jolony weche mag alwora wacho ni wito taka aoyaye en midhiro maduong' ne alwora kendo nyalo hinyo ngima oganda. Halima Hassan en jalony weche mag alwora. Releases into the atmosphere tend to block like ozone layer, and this it acts like, you know, a blanket, and this has impact. And now we are talking of global warming. All these like increases the global warming, and we've seen like the crisis we've been having in country and beyond, like in terms of like prolonged droughts. When it rains, like we have, you know, floods that, you know, damaged property, and also we have like loss of life, like. Omedo ni dwaro nitie mondo mi piny owacho kaw okang' kendo neno ni nitiere kuonde moket tenge mag wito taka kata puko taka. In Kenya, I mean, we have quite a number of like these dump sites and other like factors emitting this emission into the atmosphere, and all these contribute to all the challenges like we are facing. So it's, I mean, it's something we need to look into and look for a better way to address these challenges. Mani mabendo kelo giko mag weche manyien e yorno maradimba gi lak seche gitu magithund weche mabende ne waikoni. Jatend piny Migosi William Ruto oyuoro nyasi mar ika mar wuon jaod bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah. Midhiro kwako tend gavana ma Nairobi Johnson Sakaja tok higni 3 nyaka ne odonje apisi.
Jodak ma Migori koro dwaro ler matut ewi kaka ne oti kod omenda mano mabende dendo ni Equalization Fund mabende ochwal ne kaunti no ma Migori. Watude koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matut e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke, jang'wech marahuma kendo sulwe mar ng'we mag Metal Fadek Faith Cherotich ne ong'ado tiko mar donje finals mag tukego masani dhi nyime boma maduong' ma Tokyo, piny Japan. Cherotich ne okawo dakika 9 gi seconds 13 kende ka koro dhi piem gi Doris Lemangole ma bende ne otieko thuolo mar 2. Kumachielo ne ni KCB gikone to ne oting'o simbo mar piem mag Dala Sevens mosebedo ka dhi nyime boma ma Kisumu ma obiro tok kanyo gi Rodho Kabras gonda 12 kuom abich, gonda 14 kuom abich midhiambo manyoro. Andrew Monde en kocha mar club no. I think it's just the belief, dedication of the players, hard work, sacrifice. KCB Bank has given us a platform to do well, and we are very grateful for our sponsors. They have lifted us. They have given us a platform to be able to celebrate today, and we are very glad for what we have achieved today. Everybody stood out. It was a matter of teamwork. It was not an individual that pushed us through. Everybody did their part. They gave out their 50%, and it came to 100. So I'm very proud of these boys, whatever they have achieved. I hope we'll be able to translate this to our 15th. And to be able to just come back as KCB again. Congratulations. Never stop dreaming, never stop being hungry. Your time is now. Enjoy the moment and make memories. Vincent Onyala, benden captain mar club no. It's a good feeling always to captain a side and hopefully see results with the main cup win at the end of the day. And 6 finals, 6 legs. I think there's no mean feat to take from the boys. They've really worked so hard to play and have such an athlete. The driving force has been, I think, a game at a time. And just picking our wins and piling them upon and playing a game at a time and winning. That's what has really driven us to 6 podiums. And we don't take anything for granted. Kumachielo en jaloyo mawuok e akademi mar Mofa ma bende otelie gi jatugo Michael Olunga. Lawrence Okoth ne oriwore gi klab mar HJK League maduong' ma Finland e orak mar higni 2. Sulwe mar Okoth ne ochako rienye weche mag tuke kinde mane osome sikund sekondar ma Ginchere kapok ne oriwore gi klab mar Vihiga Bullets. Tukowere gi mapacho ka kendo wadhi nyaka e piny Ingereza en ni kocha mar Manchester United Ruben Amorim owacho ni kata nade ok obiloko kitugo mare kata bang' kanyo rodhe gonde 3-0 gi klab no mar Manchester City kowacho ni formation mare motugo mar 3-4-3 en mano maber mokalo. Giko weche tuke nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kasuku Rafael dhi kelo ni chenro mar donse chakre sani nyaka saa 10 mar odhiambo ka Nyasach koriti morita kik iwe mokitudori koda saa 12 e Ramogi TV adhi kelo ni chenro mar penj laktar kiny tich ariyo warome wang'o nyango ka saa 4 oriti masani. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo, onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Madanchi otugore Nyara bando Nedi mama Nyachosam Thomas Milongo Mako Uma Imosona Owira Ogutu Jono Wadga Kinyi Kodoguta Wole Nairobi City Rumba pole pole Teite ya sunge waya Tau yo malwea Ominduru togu ya tamiongolo Ngamoti yoko Togero godo pinywa Britain Congo Ichi chiti mekinda Chef Ugatusi Chanyakachi Teite ya sunge waya Tau yo malwea Ominduru togu ya tamiongolo Ngamoti yoko Togero godo pinywa Britain Congo Ichititi mekinda Onyango ngayo Imosona Jojo Poko Kenya Poli Dongirito Vikinda
jaod meresia keyo nyasa kwako wak asesara kwar tom opiyolo jako piatan awanyogodi olemi moso Kenya poli dongirito gikinda jaod meresia keyo nyasa kwako wak asesara kwar tom opiyolo jako piatan awanyogodi olemi moso Brighton uko Chakochia Villa Care Real Estate Osiepe Mwangiyogo Professor Magoga Professor Adwol Engineer Gumbo Sami Wadiaga Waromo Nairobi Obarate Ite Mondi Benada Wino Kiberiti alikuwepo Newagoyo Mbakala Tukakula sanana tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Newagoyo Mbakala tukakula sanana tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Alikatieno Osiepna Osiepe Mwangiyogo Professor Magoga Professor Adwol Engineer Gumbo Sami Wadiaga Waromo Nairobi Obarate Ije Mondi Benada Wino Kiberiti alikuwepo Newagoyo Mbakala tukakula sanana tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Newagoyo Mbakala tukakula sanana tulikunywa pamoja watu wote walifurahi Bandeko Yoka Saxo ya MK Bangonga Ingénieur des Sons Yora molonya ukwala John Nyara Sembo Amilo Nyara Lego Aginyaga Josi Yora molonya ukwala John Nyara Sembo Amilo Nyara Lego Aginyaga Josi Wode Matayo Gundo Grace Nyameyo Jauyo Malwea Watimkinda Tutengerala Wode Matayo Gundo Grace Nyameyo Jauyo Malwea Watimkinda Tutengerala